Japuonjre manyako ma nyocha oluongi e skund yawuoyi ma Lenana to giko orwaki e skund nyiri mang'iya oyudo sir kowuok kuom japuonjre mane osomo e skund primary ma Nyalgunga. Jopuonjrego ne oriwo lwedo mar siro Gloria bang' yangore ni ne otemo maber kata ne otimo maber e duoko mar penj mar klas 8 kendo yudo thuolo e National School. Gloria owuon orwako sir makamano ma okoni dhi chwalo sombe nyime ka bende omedo kwayo sir kowuok kuom ji mamoko ma ochunygi ng'won. Kae kakokil mokwongo, an a former student mar Nyalgunga Primary School. To story mar Gloria Adhiambo no mako chunya maneno ni kawaweya hardwork moseketo e sombe to kwa sapote to mano dhi kanono. Gigo midwaro ma gin kaka uniforms gi gik mamiyo idonje school biro about to 19,000. Gik matindo tindo moripo bedo notiyogo kien biro about 20,000. To kanyakla fee duto midwaro kuome first year gin gik moko mabiro about 68,000. Mae momiyo akwayo area MCA, akwayo area MP, akwayo the woman rep, woman representative ma Siaya County. This being a girl child, Oripibed mbele, akwayo osiepna Bob Agri Orenga ang'eni bro konyo Gloria gi jogo duto, osiepe duto mosome skul ka. Yan ka kokalo kuom jatelo marwa wakili Victor Oduol ma bende oparo ni oduog chien mondo konya kalure ni en achiel kuom jok manosomo e skul ni higni moko mokalogo. To akwayo jowete ne kod jo Kenya mondo konya.